Bad migao mar piny owacho mochung' ne tayo chenro mag nam Kenya Maritime Authority osechako jiwo moko kuom chike e dho wedhe mag Mombasa mar gayo masiche mag nam. Ma bang' masira ma nyocha otimore e dho wath ma Pirates kama ji ariyo nyocha owito ngimagi. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, kwan mathoth mag welo to pod medo donjo Mombasa e limbe. En chiegni saa 3 motieno e dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach, Mombasa. Kae welo pod donjo, nyithindo ringo kon gi koni ka jo ohala to dhi nyime kod uso ne dhano machal ni oikore mar ruwo piny ka. Thoth mar nyithindo kata kamano koro kelo luoro ne moko kuom riwruoge mochung' ne jiwo arita e dho wadhno kaka mano mar Kenya Red Cross to kod Kenya Maritime Authority. Utaona kuna watoto wengi ambayo wanazunguka bila wazazi wao, na ukiangalia saa hizi inaelekea ni saa 3 ya usiku. So muhimu tuambie wazazi wachukue tahadhari, because ni muhimu ujue mtoto wako yuko wapi, na pia kuna wakati kama huu ndio pia unapata hata wahalifu wanapata nafasi. Kwa hivyo ni muhimu watu wafanye tahadhari wakija sehemu kama hizi. Tutaweka pia sheria kwamba ikifika wakati fulani watoto pia ambao ni wako umri mdogo wasiwe katika sehemu hizi. Pia ina sababu inachangia masuala mengine ambayo si ya kiusalama ambayo si hata kwa mazuri kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakiangazia. Naona kwa mfano saa hii jioni karibu saa 4 sasa inaelekea, na bado watoto wadogo bado wako katika bahari, wako katika beach. So kuna haja pia kuchukua majukumu kwa wale wananchi ama wale watalii ambao wanazuru. Imekuwa tofauti sana na hizi zingine, tunajua kulikuwa na changamoto za corona na hali kadhalika, maisha kuwa ngumu, tumetoka mambo ya election, lakini at least mwaka huu tunaona mambo yanaenda kwa mzuri kiasi, ndio tumesherehekea mpaka sasa jioni. Familia ni muhimu sana hapa, hasa wakati kama huu wa sherehe. Kuwa na familia pamoja ina maana sana kwao. Tend bad migao mochung' ne chenro mag nam Kenya Maritime Authority koni bang' masira timore chieng' Christmas, sani gijiwo arita mokalo kendo gitudore gi weg yiedhi mar yango negi weche mag kor lwasi kaka chalo. En tich ma koro onywakne nyaka gi jogo mawuok e riwruoge mopogore mana mar neno ni arita oketi makare e dho wedhe kod ei nam. Through our Maritime Search and Rescue Center, we receive regular reports. When we notice the weather pattern is likely to be very dangerous, we give out the warnings. And these warnings are able to reach out to the boat owners in time so that they don't go out when the weather is likely to be very, very bad. Before you get on board, make sure that you have your life jacket put on, a proper one that can be able to support you. And again, this is an area that we need to improve, particularly the boat operators. We need to ensure that the life jackets are able to, the right one, the genuine ones. Kama sasa tuko na Kenya Maritime Authority hapa, kuna KWS, kuna wale maofisa wa county ya Mombasa na pia wale ambayo wanafanya kazi hapa kama wale lifeguards na hawa beach operators. So kuna watu wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ikiwa tutashirikiana ndio tunaweza kuchunga wale wageni wetu vizuri, na hata kama wewe unafanya biashara utaweza kufanya biashara vizuri. Achiel kuom chike mabende oket ne jogo masuore gi yiedhi ei nam en neno ni gidembore kendo giwe walo mathoth kaachiel kod metho aoyaye ka gin e yie. We had an incident where some people had gone to the lake, this is not the coast, the lake, and they were taking selfies. That act of taking the selfies and the leaning on one side, it just got the boat capsizing and everybody died. It's very, very sad indeed. So when you're in water, it's not like on land. These boats are not something you can play around with. And also avoid drinking when you get on board, because drinking gives you some sense of nothing can go wrong. Tumefanya mpango, every of those boats zitakuwa na officials from the Kenya Coast Guards. Tunataka kuwe na lifesavers, and at the same time in each and every one of those boats tumeweka mpangilio, tulitangaza nafasi za youth resilience. So amongst the people watakaochukuliwa ni wale wenye experience ya diving. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Komiti mar Senate